kawuono. Ano ni mondo mi kuongi inyis jopenji to iluongi ni ng'a? An iluonga ni Elisha Otum. Elisha Otum. Yes. Mano nyinga. Kata Elis Merchandise. Elis Merchandise. Yes. Karibu sana ndani ya show. Kawuono wadani mondo mi wawuoye e weche moko mabende osebedo ka tago ji sana nikech mokwongo kabisa dago mng'eni to in tich mane mitiyo? I'm Narwika. I'm a graphic and designer. Graphic and designer. Yes. And that's what I do. Mane tija atimo graphics, a design, atimo printing. Ingeni kiwacho ni graphic and designer, ingeni seche moko ibiro kata kamine madala ka. Ok nyalo lewa ni graphic and design samoro ngato nyalo wacho ni yawa. Nikech ingeni luwo bende jalwe ngama yo, jalwe ngama ibiro winjo konisi ni graphic and design to samoro kata wacho no udhi opone kata ngama loko cho. Koro elesa wa mondo wangeni graphic and design. En mane gidoluo. Okay, gidoluo. Yes. Wacho ni graphic and design ngama graphics ajagoro. Oh yeah. Ajagoro anyalo golo suchini kaka ino. Makete t-shirt ni pap. Yes. Anyalo timo branding mora midwano timni. Yeah. Bedni t-shirt, bedni banner, bedni poster. Mani tija matimo na Narwika. Oh yeah. Yes. To tijni ni chako karama. Tijni Isetimo for how long? Tijini asetimo my 5th year. Your 5th year? Yes. Doing it. Machene saniko in a beach. I'm getting a beach. Manu ko ilungo ni in the experience. Yes. Man 5 years. In this job. Yes. Hey, ko tijini satimo kuonde mage. Tijini asatimo na jomo pogore. Yeah. Mabe samoro okanyal ebungo mention ngato ka ngato kana kampuni asetimo ne companies mopogore kendo ng'eny. Asewinjo ka jomoko temo mitewinjo ka ikuodho ni most of the t-shirts ma Freddy Jakadongo rwako ema jalamo tiyo godo Sinda Okima Kadore Presinda ina miloso. Koro okangeni samoro mane iko zidi wata. Mano en adiera. Ka iwinjo kamano. To mano machielo ni samoro jok masetiyo negi. Apane mosebedo ka wacho about that. Yeah, machene but en gima diere. Asetiyo ne jogo kata kipenjo gi. Gibiro nyisi na setiyo. Machene t-shirts magirwako mondo seche moko ni wija pek pile mag Musa Jakadala mane doko dikne the Joyman Nyar Soja lamno maber ok jarapogi. Mawik masebedo katimo. To nyaka ichak timo tijni. Pek mane misebedo ka iyudo kuom tijni kata ng'ani tich bende nyaka bed gi advantage kod disadvantage. Yes. Pek mane ma samoro iwinje kata e tich mitiyone? Pek ma asebedo ka winje nitie nikech tich moro amora nyaka bed gi challenges. Yeah. Samoro kaka an designer, agolo design ne ng'ato kasino bende Elis orna design mara. Itimo kamano kisetieko tich tiorone. Then kiseorone ng'eni pok ochuli. Kapok ochuli kare ng'ane osekawo tich kendo osemiyo ng'ama chielo with your design. Pok ochuli tiji mi golo ne cha. Macheni setimo ne gimiluongo ni artwork. Setimo ne artwork kata popono dwaro design moro. Isetimo ne that artwork. Then onyisi ni orne kongo confirm. Koro kiseorone to ka kiorone cha ka timo confirmation mondo mi ong'i tich. To confirmation en ni okawo gicha to miyo ng'at machielo koro timone at a lower price. Mano gimano osetimore na kata ma recently okadona mention nyinge ka ong'ere. Mano okadona mention nyinge ka nikech ang'o maduong' to mago tije manyaka bed kamano. Mana dir kabisa to in jakanye mokwongo. An aja Kindu Bay. Yes. Kindu Bay wuokan. Awuok Simbi. Yes. Iwara. Yes. To ing'eyo tich kaluwore kata gi tich mitimo ne. Jomoko nyalo gombo ng'eyo kaka sana Slay Queens. Ng'eni Slay Queens wala mutwere ka un kamano.
to kaluwore gi tich mitiyo nikech in brand biro ka Slay Queens amoro nyalo wacho ni yawa does the person ask again for the wife does the person ask the wife or is for yanga yani ni ngama fili koro ngeni kanye bene nyakiene so amachini to in ngama sani gine imeyo you are searching and mingling gosoing sawa gosoing imitoto mikete ot Kanya tek ahinya gitija matimo ji mano nan. I'm very very open. Angama nigi dhako. In wife. And the wife gi nyathi achiel. Yeah. Yes. That's very good. Mateni koro Slay Queens mawinjo watemo nyiso ni kamoro amora ma untie Ellis merchandise the brand sani en ngamo utwe ot ma kikutam gine message okiora ora kakiparo koro please apani malum note jok mani kalami nyalo ndiko piny this goes direct to the Slay Queens penyo machielo manyalo penyo aneno ka kitweri suti nyiewo pesa ni kulingana gi kaka irwakori gi tich mitiyo sut kama kende Suit kende. Ngene ji nyalo gombo ng'e beji yedi binga Louis a lifestyle Yes. yeah kaka ko imene gine ka kitwiri madit sa kende apani watu pesa mang'eny to batoka dwa wacho inyalo nyiswa ni confirm kuomi Suit. Suit kende ni mae en 12,500 mano do kariyo mirwake di poso gwe kumwache Suit kende. do kariyo magana mimedo gwenadi It is materialized. Okay. Igano pimo dhiangi suit. Igani dala ko podi ko wajiri ko indala. Tinyiso wuonu. Ne baba suit binana rwako ne this is 12,000. Ingeno nyalo kata go igirungu. Nikech ko para ni gima jatino rwako ni 12,000. Mani ngeno ongio ko ni 12,000 ngeni ko poni miyo wuonu dala. Mano ko poni ena bila mar diek. Mano almost diek apagare. Ine. Tingeni mano poka wuoi wuoche ni. Poki wacho wuoche mano mana suit kene machene long coat. So ati poki wuoi poki liedo. Being alone is a lifestyle. Being alone is a lifestyle, yes. Cologne mane migoyo. Bitiyo ge cologne kata spray mora mitiyo go kata iluongo ni ginene perfume. Wando machon waningeni watiyo go Yolanda. Ne watiyo gi ginene Cobra. Sani ngeni perfume mutiyo go bechera. Yini tiyo gi man. Design. Atiyo gi designer perfume. But Mara is not that expensive. Ngene kaka aero tiyo gi perfume ma maende. Okokecha inya. Yani engima nyalo dhigo kamoro. Podo chiem ji obeja afumo mara. Yani ne engima bundo ni dum to be okodum. Obundo ni dum to be okodum. Yani okeli oyibai onyalo kolo ng'ato kiumbani to kelo iri machiegni. Somebody or enter ka. Yeah. Ng'ato nyaka beno kalo. Mara those are the kind of perfume mitiyo go. Yes. Kuom jothumbe matiluogi to jathum mane miere kata miero mili ngene jaluo bende ng'ani wahero nyathi mohero miere. Okay, jiponan penjo mipenjo no to tek duoko matin. Lakini Hero rumba koso an personally ahero rumba. Hero Rumba ahero sana kendo ringo remba kabisa. But being na ahero rumba doesn't mean ni okanyal dhi ka ema. Doesn't mean ni okanyal dhi ka jakadala. Doesn't mean ni okanyal dhi ka pop ja pui kata ka friend jakado. Yes. Kata ka friend jakadongo. Jogi taking musicians mamekwa. Yeah. So they also need our support. Seche madhi ka friend jakadongo adhi kanyo mondo atimre amiye support. Koro an onyalo wacho ni jogi duto gi an fan gi duto. Ok ayiero. Yes. Okay. To penjo ma apani manyalo penjo ma apani koro wachiegni nikech shone aneno ka koro wachiegni gi ka nitie ng'ato nyalo bedo gi chuny mar gombo ni mondo bende obed kaka Ellis. Bedi bedo nyalo timo
the same kind of designs ma imitimo. Bende in gi thuolo mar puonjo ng'ato gimitimo ni mondo mi at least ng'ato bedo ng'e. The Poland penjo no en penjo mono be no wasechako lakini an personally an gi chuny mathuolo. Ahero jok machako. Yes. Seche ma ng'ato nie ot kapok ochako tich ok inyal realize ni ng'ani can do this kind of job with you. Nyako bi motimna mochako engage himself ochak timo gik ma maybe samoro nyisa 1 2 3 but ng'ato nyaka chak from somewhere. Kata an kane pok akora bedo professional kaka sani korwan. I passed through somewhere. Akare lwet ng'ama chielo mondo mi nabed on my own. Achako through someone. Koro ng'ato kik luor. Tich samichako nitie challenges. But challenges are there to make you strong. Strong. Nitiere bende jok ma ibrodo kanyalo gombo mondo mi obed kod namba ni ok ang'e ni in gi business number ma samoro kata kopo ni miyo jopiny nikech nitie jok manyalo wacho ni agombo mondo mi ambe nyathina obed kaka Ellis. Agombo mondo mi at least ambo team na 1 2 3 kata lost na lewni kama kaka those kind of designs mane wacho weki. Koro kang'e ni nyalo miyo gi namba mondo at least gi business number mari ma ng'ato nyalo manyi godo tu nyalo wuoyo go one. Okojipara namba na nyalo chiwo. Onge limitation mora. Anyalo miyo even my personal number. Ngama samoro no timne tich moro. Ngama samoro no ng'e the kind of job matimo. Samoro nitie intentions mopogore. Samoro ng'ato dwaro ng'e tich matimo and all that. Koro mana gombo ni mondo mi ingi kamera ni mondo ingi namba. Yes. Okay, namba mara minyalo yudago mine mar Safaricom. And 07 no nabiriyo 840 0710 sorry 0710 matiende no nabira par. Yes. 840 praboro gang'wen 879 ochiko midolo ya tek ya bati ochiko abiriyo ochiko wach ne gine what's on ne gine namba to kuro gidoluo. Okay, namba na minyalo yudago e Safaricom line en 0 achiel wacha kisungu ang'eyo ang'eni ng'eni dholuo bedo makore gi kisungu kama it's okay so ne gi kisungu maler mondo kuro 0710 840 879. Yes, mano namba mar is merchandise ipani nyalo yude godo kopo ne dwaro ni kod business moro kata dwaro mondo wuo kode o advice maybe kopo ne dwaro mondo mi team gimoro onyalo advice you through that. Yes. Kata namba mar Airtel line and 01 840 879. Okay. Yes. Mana pane namba mar Ellis merchandise. The show makawon tie kawuono ni iluongo ni Bingalo is a lifestyle. I'm your host Salwe Parana. Kawa popo tieko. Yes. En wach mane kata advice mane ma dimi jok ma gombo mondo mi obed kaka in kata ngene jok ma pod somo bende to gigombo ni mondo gin bende ka gitieko skul to ginyalo bedo kaka in. From those kakalore gi kumi kale michuno nyaka ka. Advice mane nyalo bedo. Advice manyalo miyo jowinjo kata jok maneno en ni kik iluor chako. Chako is very very important to everyone. Madoni mondo timre otim biashara moro kata mondo timre ong'e tich. Seche michako means you are heading somewhere. To heading somewhere no means you are growing. Seche mi grow ng'i chien kama iwuoke omoni. Ifocus mondo timre intiere gi target mari kama idwa ni chope. Iwinjo kata an pok achopo jipanora. Nitiere a lot ma onego bed atimo pok achopo kama dwaro timore achope. Koro chako no seche ma ng'ato chako it creates a room mar ni this thing you can do. Koro an gima daher nyiso jogo ni bang tich moro amora mitimo
kikiluor. Bora ni iyudo pesa ni, inyalo timo 1, 2, 3 gi pesa ni no, ijipanga and all that. Nyasaye ma yawo yore duto, gimoro amora motimo, you put God before everything else. Mano gima nyalo nyiso jowinjo. En mana kamano ni Paramoga Juan kamoro moro mantie kata kamoro moro ineno ma iluongo ni being a law is a lifestyle ma bende okeli kod sago ji parora. Kamo gik na dwaro mondo mi anyisi ni mondo mi nyisgi jopiny kata jok maneno sani ni duka mari kata kama inyalo yudori en kani e Nairobi kae. An atiyo town, a street miluongo ni Mfangano Street, opposite NAT headquarters, Equity Bank. Yes. Sunbeam Shopping Complex. Yeah. Opposite KNUT building. Yeah. 3rd floor. Room number T8. Yes. Erokamano ahinya ni Paramoga Juan pane wagik mana wachopo e giko mar chenro marwa kawuono being a law is a lifestyle. Ko kamano to wachako ne kendo odiochieng' machielo. Karibu sana ndani ya studio. Thanks so much. Thank you so much.